Kamoro moro maintie jera mar Oloo TV, maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango wechego eko mag dongruok, wechego eko mag siasa Luo Nyanza. Ka bende odiochieng' ma kawuono antiere kod jakom mar Jubilee Party e gwengegi eki mag Luo Nyanza. Abiro miye thuolo mondo onyiso nyinge kae to wadhi nyime kod chenro machalo kamaendi. Arwaki e studio mar Oloo TV. Erokamano. Mos jo neno mar Oloo. Joneno amoso ni okweuru te. An iluonga ni Odhiambo Liete. An e jakom mar Jubilee Party e Nyanza kae. Yes. Erokamano ahinya Odhiambo Jael Liete. Arwaki e studio kendo agoni erokamano kuom chopo kaendi achiel kachiel. Jael, nyisani to kaka jakom mar Jubilee Party, gima ber madiang' achak godo en mana tinyalo nyisani to sirikal maru mar Jubilee inyalo wacho ni osetiyo ne oganda e okang' machalo nade. Sani iriere koro ker maduong' mano Migosi Kenyatta nitiere tamare mogik. Wan marwa kaka wan tie sani e sirikal mineno ni. Apani wasetiyo ma tamo gik ma jatendwa koro thuthni e piny. Yes. En ni mondo wang'e ni pillars abich mane wagolo ka agenda go ni jopiny nyalo yudo gine yo makare. Nikech ing'e ni ber ka ng'ato dhi dala to we gima ji nyalo neno ni giri nitie. Yes. Ka koro wanyalo yudo ni mine nyalo dhi hospital mondo gikonyre. Joyudhe wanyalo yudo tich. Wanyalo yudo factories moko manyalo miyo yudhe wa tich. Gi gik ma nyalo miyo dhano ma japiny cha nyalo yudo maendeleo. Mane makoro agenda marwa maduong'. Nikech sani ng'e ni siasa onego wakete tenge. Lakini gima duong' ma sani onego wang'e ni kaka wan jo Jubilee to kaka jatendwa boss wacho ni gima ok odwa siasa. Odwa ni koro wati. To tiyo ni nyaka wabed wajite kumoro achiel. To kwa bet kumoro achiel eka dongruok gi tiyo mwadwa ni mondo jopiny onen nyalo ringo piyo kuom. Erokamano ahinya Jael. Awinjo kiwacho ni sani ridwa ni mondo mi uket siasa tenge. Yes. To nenore ni maendi en mana wach mowacho kubire ute fwambo kamaendi to kiwuok awuoka iget kaendi to siasa ne mochako. Sani usemoke kendo chako mana wach 2020. To ang'o matimore? To moloyo kalore kod mos mosebetie to moloyo kind Migosi Odinga kod Migosi Kenyatta, Migosi Odinga gi Migosi Moi kaachiel kod Migosi Odinga kod Migosi Kibaki. Maendi nyiso na mano nyiso ni wadwaro kwe e pinywa montiere ni. Nikech iparo ni siasa manyocho ae. Yes. Ne wan gi tungni mang'eny. Especially Luo Nyanza. To ne wan gik mang'eny manotimore, nitie joma nokogo kura, nitie joma nogo kura gi wach ma japati makama, ma japati makama. To kineno jodongo gi obiro kumoro achiel. Mano nyiso ni gidwaro ni piny obed gi kwe. Gidwaro dongruok mar pinyne. Nikech margi makoro ginyalo wacho ni gin go ni margi makoro ne gitem onge sani. Modong' en mar jopiny. E gima omiyo gibiro kumoro achiel mondo wan be kaka jopiny man piny kae wane ni wanyalo luwo kaka gidhi ni nang'o. To wan be kaka jopiny ma piny kae to wanyalo keto kwe nang'o. Nikech ka jok oseketo kwe wan be nyaka waluwo ndamo ni waketo kwe nang'o to wanyalo ng'iyo nade ni kuma nyocha wabagni maricho ka wanyalo loso nade mondo wayude dongruok cha piyo to wane maendeleo manyalo biro nwa sama koro gimakore no kaka jotelo mowacho ni gidwa ni mondo wabed kod. Iparo nade ka oganda gi eki okomakore ji ariyo gi eki kata ji adek gi eki weche mag dongruok ok nyalo dhi nyime to moloyo sani rimo mantiere kod sirikande mag gwenge. Ing'e ni wan gi sirikande mar gwenge to kuom siasa ing'e ni siasa ni ketho nwa maendeleo malich. Oketho maendeleo malich nikech iyudo ni koro kaka sani nitie ng'ato manyalo a Nairobi kelo gike Kisumu ka biro uso. Lakini koro yudo tek kelo gigo Kisumu ka nikech kokelo gigo okia no boyudo pesa kata ibo wang' gike kata gike bro kethore. Mano ka siasa rach. Iwinjo mano ka siasa rach. To ka siasa ber to dongruok biro. Nikech be ng'e ni gima rach kodwa nokwa bedo ni wawacho ni multiparty. To gima nokwa yawo ni sama wadwa dongruok nikech ng'e ni dongruok be biro mana ka parties ng'e. Iwinja nikech kaka wuone yiero MCA jakani, yiero MCA ja Ford, yiero MCA ja Odhiambo, yiero MCA ja chama macha. Ing'e ni kaloso ndara kaka wuono ka in jakanu ibro make sure ni irengo ni to an be alose machalo nade mondo jopiny one. To koro ing'e ni kaka wan e Luo Nyanza wan e one party state. To kwani Liete maendi nyiso nade demokrasia au demokrasia marwa mar Luo Nyanza nyaka wabed joma wacho adiera. Waonge demokrasia. Waonge go nikech jomoloro nwa demokrasia gin jotendwa ma wan malo kae. Nikech kawuono inyalo yudo ni Jubilee dwa chung. To ka Jubilee chung
idwa wang' od ja Jubilee, idwa go ja Jubilee, iwinjo ni ma ok wadwa kae, iwinjo. Koro mano miyo ok wanyal yudo dongruok, to mano miyo demokrasia mowacho cha ok nyal bedo. To demokrasia bedo ni kata kebe maloka, iyudo ni nitie multi parties, to pok iwinjo kuma jogi yware, nikech gima gintie go maduong' gin competition mar kelo mwandu e gwengegi. To koro kata ka wan mana gi sirkande mar gwenge, to ka wan gi sirkande mar gwenge, to malo kucho gik moko ok ber, gigi ok nyal chopo maber, iwinja. Koro nyaka wan be wayawre mondo kaka wan kaka joluo, jogo nade, ni gima wacho ni demokrasi cha, nikech kowuok ka wadhi Meru, wadhi wacho ni watimo demokrasi, to kidhi demokrasi tibiro kae gwengi ka to onge demokrasi, mano demokrasi mane? Koro wacho ni jotendwa emodino nwa demokrasi. Gidino kabisa e Luo Nyanza. Wanyalo wacho ni wan gi demokrasi, lakini joko ng'iyowa e yo moro mokare, nikech wawacho gino, to mano ok gima watimo. Ato duond od buche adi mantiere kaka in jatelo mar Jubilee e gwenge mag Nyanza. Dong duond od buche dong kano nitiere, Jubilee bende nitiere, Odhiambo nitiere, Wiper gini bende nitiere. Ayie ni parties go to nitie. Meya kata MC achiel moseyiere parties mopogore miwacho. Majowa kaka joluo wacho ni wan ok wabe rengo ni nikech ni ma en ODM, ni ma parties mopogore, lakini wadwa tero ng'ane nikech ng'ane ni nyalo tiyonwa kata kobiro gi party ni, kata party ni ber kata rach, wan wadwaro ng'ane mondo dhi otinwa. Nyisa achiel kuomgi. Ok samoro koro kampene mane ogitimo maber. Onge kampeni kirango kata Turkana to governor Josephat Mokenja Odie. Gima onego wayiere ni waonge demokrasi. To waonge yo moro ma wanyalo wacho ni wan kaka jopiny, kaka joluo, ni jotendwa oketwa ni kata ken mana Liete dwa chung' gi party ni, miye uru, nikech ibo yudo ni aja Jubilee, to manifesto mara mar Jubilee ler moingo ja ng'ata maja kocha maja ODM, lakini kuro bedo ni koro ni mondo gigoch ne ja Jubilee, biro bedo matek, nikech jatelo moro kosi biro mwacho ni kao kadwa nene gimiluongo ni madodo, ing'e ni mano tieko, onge kaka party moro biro donjo. Koro jatelo ema paro ne jopiny. Koro jopiny emonego bed ni koro oseyawre kuom gimoro ni ng'ato wang' ne bi wach ni yierna uru Liete, ni ng'ane wang' ne bi ni yierna uru ng'ane, mane modu onego bed ni e Luo Nyanza wawuok e gino. Wasewuok e gino, to wadhi yudo demokrasia e yo mokwe kendo maber, nikech kendo wabiro tero joma biro tiyonwa ka ging'e ni gitiyonwa kendo gitiyona oganda. Nikech sani kata ka iwacho ni oyieri, ena japiny monyisi ni goch ni ng'ane. Japiny monyisi? Onyisi ni goch ni ng'ane. Japiny ok nyal decide kende ni ana gocho ne Liete. Ema nyisi ni mane tabu ni, nikech sama osewach ni goch ne Liete, onge kata ka Jeff in gi sera maber maromo nade ni idwan mondo ibede komno, onge chieng' mibiro donje komno, iwinja, nikech naseketo lweta ni mina ng'ane. Koro mano kowuoke, wabiro bedo gi development mowacho, dongruok biro bedo e gweng'. Koro sani dongruok Liete dongruok ok nyal betie nikech ok nyal bete, nikech you cannot compare dongruok mwan go e Luo Nyanza gi Kericho ka, gi Kakamega ka, kata Central Kenya, nikech gin multiparty nodonjo, ng'ani ochung' gi KANU, ng'ani ochung' gi gine, tiyudo ni dongruok rengo, iwinjo, ng'at ka ng'ato nie ng'wech mar kelo dongruok, to koro ing'e ni marwa ni en achiel, maonge ng'ama nyalo kelo dongruok, nikech kata kikelo dongruok, to ki ng'ama wang' ne dhi gonwa nduru e ndara. Ato Liete dong in ja Jubilee. Aja Jubilee. In Tokiyot kumine. Joke dwaro chung. Na chung 2013 as member of parliament gi Ken Obura. Yes, wan gi Abdul Gere. To nokiyot. Nokiyot. Iwinja. Nokiyot kana ne URP. Mane kor weche siasa maka nolokore ni mara ng'ama jatendwa makocha nokwinjre go gaiwa makoni, weche ne ng'eny. Iwinjo, koro ji nokotimo that democratic ni wan wayiero, ok wang'e ni ng'ane nose bedo gi ng'ane yo moro mobagore, kata ng'ane wan wadwa yiero ng'ama dhi kelo no maendeleo. To be ng'e niya, ber be kwa bede sama wan gi opposition, ber kwa yiere kata ng'ato be mane serikal. Iwinjo, koro competition ma development bedo malo, nikech kine serikal anane opposition, to wawuok e gwenge mwang'e ni gwenge wage thagore, waywa gigi, iwinjo, nikech ka diago dhoga kocha, in bi go dhogi koni, waywa gigi to biro kumora achiel. Koro maindi ma jowa poko paro maber. Mane ma jowa poko paro maber, to chieng' ma wabro paro ni yawa, ni ok waket ni wadwa yiero ma jowa
For example, kawuono county assembly ma Kisumu. Nyisa je opposition en Onge. Give me one of them. Ni maja kanu opposition leader mar county assembly ma Kisumu. Nitie. Onge. That is why gimora mora ma gidwa kadho. Yes. Bro kadho. Gibro kadho. Iwinjo. Pesa ma giwacho ni pesa ne gidwaro. Pesa no gibro kawo. Onge ng'ama bro kwero gi ni mao kwadwa temo. To mok nyal timo. To Liete dong mano be demokrasia. Mano ok demokrasia. Demokrasia. Nikech ok inyal lenyo japiny. No. Liete wacho tak. Mane gimo me National Assembly. National Assembly be one minority leader, gi majority leader. No, we have majority leader and minority leader. If you go to Kidhe Mwalo ka Kericho kai, ibro yudo nitie jo opposition, to nitie jo sirikal. Iwinjo. To tich dhi maber nikech bill kata ko biro, nikech inyalo wacho ni kelo udwa ka bilion 10. To bilion 10 ni wan onge ng'ama pokwero ni to bilion 10 ni udhi timo gang'o. Iwinja. Koro ber joma kwedo kata siem. Yes. We wakao yu matin kai to duoge thuolo mar ariyo ka wantiere kod jakom mar Jubilee Party e gwenge gi mag Luo Nyanza, Jael Liete. Ma indien Kuku mar Wach. Jera marolo tiwa chako duoge thuolo mar ariyo achiel kachiel wantiere kod Odhiambo Liete kaendi mabende ne jakom mar Jubilee Party e gwenge mag Nyanza konieri. Waroso achiel kachiel weche gweko mag dongruok achiel kod weche mag siasa mabende waneno ka pod dhi mana nyime sanieri. Achaka rwaki studio. Ka waduoge thuolo mar ariyo to adwa ni mondo wadog mapiyo piyo. Aneno ka wach mag mosgi eki mosebedi ka dhi nyime kin migosi Raila Amolo Odinga osebedi ka ipare kod jotelo mopogore koni kod kocha. Jubilee pare mopogore, Odhiambo bende pare mopogore. Kaeto wach moro bende malie kore kone ni dwa ni mondo mi olok chike, mondo mi okel lemo mamoko machalo kaka mag prime minister mabende aneno ka Ruto deputy president ne okwedo kang'o wacho ni sani en saa tich ok en saa mar siasa mar loso lemo. Inyalo wacho nang'o wach ni bende wach ma kama nitie mar loko katiba? Mokwongo abro wacho ni gimbe wacho ni mar katiba to onge kumwa loke. Gima onego beni sani watiyo en ng'iyo ni waloso jopiny nang'o. Ni to maendeleo ma japiny biro nang'o. Yes. Nikech kineno ker kane nyocha gibiro kumoro achiel ma gimosore, ne nyiso ni wadwaro ni piny obed mokwe. Mondo wakel maendeleo. To wach moro ni wadwa loko katiba, ni wadwa kina mago gik ma sani ok onego ni wadonje. Nikech gimonego wadonje sani maduong' en 4 pillars mane wawacho kaka Jubilee ni mane mwadwaro ni mondo watim e pinywa ma Kenya sani. To ka jodongo gi obiro kumoro achiel, gimonego ging'e niya, wach katiba ni ok apar ni en saa maber ni koro nwadwa chako ringo ni aken wadwa loso ne ng'ane kom, wadwa loso ne ng'ane kom. Mano ok nyal konyo japiny. Nikech mokwongo pare niya, sama wadwa loso kombegi, japiny ma sani thagore ni pesa ni dhi wuok kanye midhi chulgo jogo. Nikech sani wage bill marwa duong'. Mama ma uso alot odhi golo kanye pesa. Nikech pesa michulogo jogi wuok kuom minewa ma thagore e piny Kenya. Mating'onwa alot, mating'onwa rabuon. Gine jochul osuru. Gine ma jochul osuru. To ka koro wamedo kendo ting'ni, inipani jopiny dhi kanye. Ok nyalre. To kitemo range ni samoro ka oganda wadhi yiero to wach mar the winner takes it all nyiri samoro makelo ich wang' koda kwede ma osebedi kinde ka kinde ma ji pogore. Koro ineno ni oyo ka apiem gi Odhiambo Liete to samoro oyomba to an kaka Jeff mana piem kode ok onego bed ni adhi adoka oda nono kama. Nyaka keti ni to oyo ka Jeff obedo namba 2 to Jeff ni to bet ka. Jeff ing'e ni gimonego watime katiba ni. Nikech aparo maber jatenda ma deputy president William Ruto nowacho ni gini nok ber. Mondo walose kapok odhi mbele. To jomoko nowacho ni gini ber nikech ne gipani gini dhi konyogi. To gino ok okonyogi. Gimonego watime katiba ni ok kata loso ne ji position ni ng'ane wadwa loso ne ng'ane kom. En mana dok e katiba ni tiwacho ni yawa. Kanin kata mbunge. To kata kichung' kaka ker kaka president chung mondo yud kom mar bunge kata kama malo chok okierni lakini mari mar mbunge ni odong kodi. Mane gimonego walosi. Lakini moro ni wadwa keta ken office prime minister ke deputy ng'awa ke mago kon japiny. We mondo waket wingi wani wakonyo jopiny gi nang'o. Nikech katiba ni kan wakelo katiba no wakelo katiba ni seche te ni nikech ng'ane onge ka nyaka walos gini ni gini odonji. Mano ok bi konyo jo Kenya.
Gima bo konyo jo Kenya en mana ni giket gima ging'eni ni kata ka ng'ato oringo mobare to en gi kom ma kuma onyalo chung'e ni nan mbunge ma kuma kama adonge komba mar bunge iwinjo lakini moro ni koro wadwa create kendo space mar ng'ato mano ok nyalre na winjo ka migosi Ruto kata in bende ang'eni isewinje kaka jatend party mari ne uwe wachniri mager ahinya ka wacho ni it's not time for creation of positions manyiso ni chalni samoro sewinjo ka weche liekore iparo ni wach ni oonge to kadiponi en wach mantie momiyo gi jatendu maduong' namba chiendu dang' ukwede en bong'e maber ni gini ok nyal kadho nikech kata ka en mana Uhuru Kenyatta ma wacho ni positions no ibe losi ok ne timre ubro tamo mano wabro tamore kaka Jubilee ok be timore nikech mokwongo Central nigi wabungedi Rift Valley nigi wabungedi gino de kadho kanyo bill ni okel gi Captet magani jakan to samo kelo bill ni ong'e gimo miyo kelo bill ni dwa favor jomage to ma siasa matindo makoro ji dwa chako loso mondo ging'e ni mbele ka to gik moko dhi bedo nang'o gimo nego wabed mbele ka kuma koro wadhiye ni iwinjo to mane gik moko wadwa sani e Kenya masani kuma wadware gimo wadware e Kenya sani en maendeleo gi kwe mar jopiny wach moro ni akeni ng'ato dwa kelo bill na kia ang'o menok gikele bill go kane pok wadhi e yiero motiko Omiyo kore neno ka magi e kigino weche madhi gidhi thiro dongo. Mago siasa mok bi konyowa. To mago bo thiro nwa dongruok. Nikech sani dongruok monego wang'e ni waloso dongruok mar jopiny. Tok ni wach moro ni wadwa ringe bunge, ni wadwa kelo bill, ni ng'ane ni dwa mondo walos kom, Jeff man ok nyalre. Yes. Iparo ni ok nyalre, wamiyo japiny baden maduong' malich. Romo mane Odinga romo godo kod Moi kaachiel kod wuoyi Moi Gideon Moi ne oganda otemo rangi ahinya e siasa mar 2022 ni dibed ni en gima inyalo thir godo chung' mar migosi Ruto e 2022. Jeff mano tanyisi adier. An kaka ng'ama nowuok e URP kendo ng'ama aluoro jatenda ma William Ruto. Wach moro mar 2022 ni kaka ogino nobedo kata ni brothi ni kata dibo kelo no siasa ni ok wabigine mano wan ok wadwa donje sani gima wadwa donje sani wadwa donje ni wan gi siasa makelo maendeleo kuom jagweng' mar 2022 no bro mana pangore mbele ka masani ok wadwa donje weche wadich mondo waket piny ni kumoro achiel oganda Kenya obed gi kwe mondo wang'e ni wadongore na lakini moro mar siasa moro ni nikech migosi noromo gi ng'ane magitimo kama mago kwado donje nikech sama giromo kamano an apani romo ne ino ok ni en romo mar siasa mar ketho ne ng'ato en romo makelo oganda kumoro achiel ten romo makelo nwa dongruok to ken romo mar ketho ne ng'ato en romo makelo nwa dongruok mar dongruok to ken romo mar ketho ne ng'ato siasa mawuok to wabro rite mbele kanyo yes wabro rite mbele toka Nyisani weche wa mag sirikande mag gwenge nyalo losie nade to moloyo ka koro warango Oloo Nyanza ne wacho ni chon ne wantiere mabor kod sirikal in kaka jakom mar Jubilee ero ito intiere e sirikal no ero sani wan kod sirikande mag gwenge ka warango mana Oloo Nyanza kende counties wang'wen mano Migori Kisumu Mabei kaachiel kod Siaya kaka Odhiambo Liete inyalo wacho mana temo to sirikand gwenge to temo gima duong' ni kendo gima rach ni pok gi dhi kuom japiny ma gitim maendeleo ma sirikal maduong' miyo gi pesa nikech iyudo kaka kawuono ndeche iloso wan gi ward admin wan gi MCS wan gi governors to lakini governors wayudo ni nitie waste maduong' nikech pesa ka lal to jopiny pod ok ne gini maber iwinja temo to gitemo to temo mwatemo ni pok ochopo kiwango mwanyalo wacho ni sani ni wan kaka Oloo Nyanza e gwenge mwae ni koro wawinjo ni gini adier ni e gweng' nikech pesa ni kaka wuok gi kaka pesa ni tiyogo ok ochanore yo maber to mane ma nyalo kwani governors mekwa ma Oloo Nyanza giket chungi kabisa ni to giket ng'iyo margi ni pesa mimiyogi kuom serikal maduong' ma wantiere ni pesa ni chopo ne japiny mondo japiny cha oyud dongruok nikech ibo yudo ni maendeleo ma Oloo Nyanza sani pod ni mabor pod wan mabor malich
ok wanyal compare other regions gi wan. Report dita ne wacho ni wantiere kod jotije manyawawa kata ghost workers kwa kete gi dongere, wacho ni omenda ok ti tije monego bed ni gitimo, nitiere misappropriation, samare wacho kata ni watiyo gi 10 million to kanyo tiye mana gi 1 million. Ang'o matimore? Ne wacho gachon ni joluo jomolony. Sani wan presidents mag county gin joluo. Onge ng'ama wuok e dhot moro manya wacho ni oyo wan othirwa nikech ng'ani en governor watok en jadhodwa. Maendi nyiso nang'o? Mibadhi kare en gima nitiere kamoro amora koso en ang'o? Mibadhi nitie kumoro amora nikech ne wagomba gini. To kan wagombo gini nobiro no. Yeah. To gimarach ni koro kata ka auditor nowacho adiera pesa ge chamo. Yes. To kata governors gi koluongi ni koro gi chanwa chenro mar gigi kata ghost workers ma koro wacho ni joma koro tiyoge. Yes. Ing'e ni kidonjo office ing'e ni joma gimitiyogo. To gimarach ni ka gidonjo office ma gik mok ging'e gin kendo gikawo gikelo jogi to nitie joma governors bonde kandika machama msara oko ka to ichulo gi pesa to giti to mago gik mantie nitie mang'at manyochi nena wuotho ka to tinde yie duong' maonge kuma otiye te maonge office to lakini en ge msara mawuok e county. Koro magi gik matimore adier ma wan wawegi kaka Luo Nyanza onego wabed ni governors mekwa kawo gini e yo moro matek ni tang'o miyo pesa gi kethore to kwatim gini. Yes. Kuro mano nyaka range kabisa. Erokamano nya Odhiambo Liete. Wachni mogik ne oganda mawuok e Luo Nyanza to molo ne jotendwa ma bende gin governors mag. Gima abro kwa jo Luo Nyanza kendo governors mekwa. Adwa ni ung'e maber ni jowa yudo dongruok ma sirkal miyo. Nikech ber ka ukelonwa dongruok mondo wan be wawinj na adier nutiyo to wan gi dongruok. To wach moro ni pesa dwa ringo koni gi koni ni jowa thagore to une mung'e kuma pesa ni ringe. Mano ok be miyo wa dongruok. Bro miyo inyiero wa nono to adier ujomo ng'e ni nudonjo office no ka ji omiyo mandate ni biuru tinwa. To mano anakwani kwe kendo mondo uketnwa kwe nikech kwe emwadwaro. To kwe ko nitie be nitie dongruok. Erokamano nya Odhiambo Liete kuom chopo achiel kachiel e studio mar Oloo TV odiochieng' ma kawuono kan warango weche mag dongruok koni kod koch. Nyaka wachak warad kendo an Oloo Mbaka kawuok e Oloo TV uritu. Asante.